Oimore janeno ma Lolwe Tv, kamora mora ma intiere, ageno ni odiochieng' mari obedo maber, akaw thuolo nieri mar rwaki e chenro mar Duond mine, kama kelo ni chenro nieri, nyinga Joyce Oduor. E studio mar otieno ma kawuono, an kaendi kod ng'ama miyo ma bende en ja siasa. Adwa miye thuolo mondo mi ofulnu nyinge, eka wadhi mbele kod twak marwa mar otieno ma kawuono. Aka thuon wach marwa ma bende wadwa wuoye otieno ma kawuono en mine e siasa. Machiegni ahinya e chenro mar Duond mine, inyalo nyisowa nyingi gi kama iwuoke gi kom midwa vaifo e kaunti ma Kisumu. Erokamano Joyce. Yes. Nyinga iluongo ni Hulda Tieno Odhiambo. Anyachula Rusinga, nyagi Mboya. Apakra ni aulo chumbi nyaka to. Koro achumi kom iwacho ni joluo wacho ni olap dhoga ton. Yes. Ne koma Kisumu Central. Yeah. Parliament. To kanye kuma achungi ruathe. Joluo luongo ni ruath. Kama dichuo iluongo ni ruath. Yes. Tane dwasi kindgi ka. Koro kanye kuma chungi to kanye kuma wagoye siasa Kisumu Central. Adak migosi. Erokamano. Machiegni ahinya chenro mar Duond mine otieno ma kawuono Hulda. Kisewacho ni idwa olap dhogi ndong' ne komno ero mar Kisumu Central kata mar bedo jaod bura ma Kisumu Central e kaunti nieri ma Kisumu. Inyalo nyisowa ni in kaka ng'ama miyo iyudo ni thoth joma mine nigi luoro mar donje weche go eko mag siasa kaluwore gi akweda manyalo bedo kata iluongo ni stigmatization manyalo bedo. In kaka Hulda ang'o mano mi mijing'o mondo mi donje weche gi mag siasa kaka ng'ama miyo to kendo inena ni idhi ilar komno ero mar kar chung' od bura ma Kisumu Central. Gima adwa wacho weche adek. Yes. Number one, mine are the strength and of any economy of any nation. Dholuo ni tabo gaja gi Kisungu mondo ka donje dholuo tek. Koro an winja kaka wache ni. Gima wacho niya, mine are the strength of any economy of any nation. Kata kedi adhi awele market ka. Yes. Idhi e chiro, idhi e Jubilee market. 99% of jomauso kanyo gin mine. Onge ng'ama miyo mabobet ne ot to onge chiemo e ot. An od nyaka owuogi odhi uso mende to bi at the end of the day oyudo ka nitiere chiemo minyalo ket e mesa. Nyaka no make sure ni odonje chama moro. Pesa ne matin kuno go o make sure ni otero nyathi e school ma nyathi otieko university. Yes. Ng'ama miyo en ng'ama otegno. Bende ok obed piny ni koro katek. Onge ng'ama miyo ma iyudo ni nyathi tuo to dengo de ot. Ano kawa leso to boye katen sa otieno to wuok odhi osiptal katen Russia nikech ong'e ni kata tek nyaka no wuogi. E gima joluo wacho ni betni ok miyi. Na wacho ni betni ok miyi. Yes. Ka siasa bende nitiere kama bidwa winje Duond mine. Na wacho ni wawuogi mondo an bende winje duonda kata ka dwa chung' ne mine to chung' ne mine motegno. Chuo osechung' yes, but awacho ni to where are the women? Yes. So I decided, I made up my mind, I wacho ni we are chung wangni Kisumu Central ka. In about 52 years, women have not had an opportunity to be a member of parliament Kisumu Central. Yes. Kora ma wacho ni to en nang'o manotimore. Ema wacho ni wangni. Ambe abede Duond mine Kisumu Central member of parliament at the national level. To en ang'o ma idwa kelo ne jodak ma Kisumu Central mopogore gi gigo ma gintiere godo kata gin dongruoge kaka mage ma ina kaka Hulda miyo isewacho ka ni ine dwasi e kind ruedhe madwa chung' e laro kom od bura ma Kisumu Central. Koro in kaka dwasi mochung' e kind ruedhe go eko gin gik mage kaka mage midwa kelo ne jogo ma Kisumu Central ma ji kowuok oko to wacho ni an wami kucha Hulda nikech aneno ka obiro kelonwa dongruoge mathoth ahinya to jogo joma mine. Ing'eyo an gi about 4 pillars mang'iyo. Ang'iyo health, ang'iyo socio-economic, ang'iyo education. Wang'iyo nyaka kuma nyalo konye yudhe. Nitie gik mang'eny ma waseneno ka are missing or there is a gap. Yes. Koro gima, for example, koka mine, wadwa make sure ni we empower mine. Mine matimo mangi chama, mine matimo ohala matindo gi. Wamiyo gi support. Ma make sure ni gichung'. Onge ni wan gi matindo go.
nyoluoro ma is never moving, never increasing. Ena ka 20,000 or 10,000 kata 5,000 miyudo cha ema nyaka nini year upon year. Wadwa ni next time from kawadonjo to we make sure that we empower them. Magi med ma oand gino medre yude chopo kuma ng'ato wacho ni wang' ni ayudo 100,000, wan ni ayudo 1 million. Gima nyalo konyi kata gero ot. Koro mano namba achiel. Namba ariyo, health. Wadwa ni onge ng'ama miyo ma nyalo dhi osuptal kata dhi nyuol. To yudo ni kata ka konyre onge. Ni gin gikonyre koro gipondo mana gikonyre e ot to kata samoro nyithindo tho ang'onogo. They can access any type of health cover without having to pay so much money. Yes. Mane madwa ni mondo mine obedo yudi. Koro ka youth, wadwa ni make sure ni youth onge youth ma oko yudo technical training. Skills. Nikech kaka an ng'ama dhi skul matin, dawach na dhi skul matin moromo. To onge white collar job. Gima konya sani atimo catering. Yes. To catering no ema keto food on the table. Ma I'm not sure moka chandra ni kin ni apenjo ng'ane ni akwayo jirani ni miya chiemo, miya chumbi, miya lot, miya ng'o. So we want to encourage mondo youth mondo yud skills. Because gisetieko school, giyud skills mondo giginene. Aito mar adek, wadwa ni mondo wa support jokma those people with disabilities. Yes. Chike mwang'iyo. Ngeni kidwa bedo MP to kin MP mana mar jokma ngima jokma maber. Those people with disabilities. Ne wa yudo ni challenges gin go. Everywhere yudo choche nitiere for normal people. To mag the disabled onge. Disabled onge mayen yud gi chuma ng'ato nyalo donjo gi wheelchair. Mage madwa ni mondo wa make sure ni at least kodonjo gi wheelchair ne odbiro kata ko bet e cho to bet comfortably otieko haja ne to ko haja ni yawa wang' ni oparo wa ko kacho wang' ni oparo to access to toilets issues. Aito number 4. Wan gi mine ma are the minority. Yes. Bendo kuok do wilo. Mago jok mosegone ng'ane jakom kura. Gini at the end of the day, kata gik mowacho gi tete. Ntie gima dwaro mbele ka. Ni jakom oyud presidency. Yes. Koro kata kwa go wawacho mang'eny ka. To jakom wadwa ni mondo yud presidency. To onge ka kwa yudo presidency ka mine ok oriwore. Koro wadwa ni wadwa ji mine mondo wajiw mine motegno, mine ma jokura. Ko ginyalo wuok motegno to onge ka kwa konyo jakom mbele. This is thing about numbers. Koro gima wacho ni wan gi nyaka mine mag Muslims ka. Yes. To gine gichung, they are ready to give jakom kura. To gin gi one mountain here before them. One mountain and mare vetting. It's a process and it's tedious. Mondo make it easier for them. Mondo anytime magidwa kaw ID to giyudo it's easier for them to get an ID mondo gigo chine jakom. Yes. Like jakom ni is our man up there. Ene mwadwaro kenda kosetelo to gik moko te kor donja. Economy nikech it's been tough in Nyanza, but sani and things are getting better just because of the handshake ma jakom otimo gi Jubilee. Kore gima wacho niya wadwa wuok kaka mine. Wadwa support mine. Wadwa go poro. Wadwa go poro dwa gore. Mondo joma mine owuog gi joma mine ochung'. Kiki bed gi luoro, kiki bed gi stigma. Gini ok en mar ng'ato. Ambe kaka wacho ni an dwasi e kind ruedhe. Yes. To dwasi ok iluor. Ruedhe gi bende ko bet bati to iwinjo ka in protected. Koro kiki bed luor moro. Challenge nyalo bedo ni pesa ntiere madwarre koka koni gi koni. But Nyasaye koketo Nyasaye mbele. To onge gima tek. Yes. Koro idonja. Wacho ni bet ni ok miyi. Erokamano.
Ati iwacho ni iseng'isowa ber ma ibiro kelo ne jo Kisumu Central obed e wechego eko mag thieth, jiwo joma mine, kaachiel kod neno ni rowere oyudo gigo ma ginyalo timo, kaachiel kod konyo jogo ma bende odak kod ng'ol. To sani eri duol matayo weche mag yiero e pacho kaendi IEBC oyawo ayanga chenro no ero mar ndiko jogo ombulu manyien e pacho kaendi. In kaka Hulda ang'o mitimo mondo mi, nikech mondo mi oyieri mondo ibed jaod bura ma Kisumu Central, nyaka bed ni ji mang'eny nokawo kura kendo jogo oyieri mondo mi ibed jatelo. En ang'o ma itimo mondo mi ijiw joma thoth owuog oko mondo okaw kura kar romgi, mondo kochopo higa manyien to ji nyalo wuok oko mondo ogoni kura e yo makare? Erokamano Joyce. Nitie gik mang'eny mwasetimo e wach kawo kura ni. Wasewuoyo gi ji kendo wasedhi door to door. Wasewuoyo gi gima pod wadwa timo, wadwa include all stakeholders. Yes. Wadhi e nyumba kumi, wadhi korka mine, e grube gi wawuoyo gi ji te, korka radio be wawuoye, kata ka be wadwa wuoye. Yes. Nikech wadwa ni mine owuogi. O kata mine ji duto owuogi. Nikech numbers it matters. Without the numbers onge kumwadhiye. Koro gima wadwaro niya, mondo ji owuogi. To gima setimo so far, wase support kata jo party. Ing'eni ana adhi gi ODM party. ODM party, yes. Lungo ni ruadhi Emipako. Aduo na wacho ni tek gaja. Ruadhi emipako. ODM party. Ema dwa ni mondo ji owuogi. Not only to kawo ID, kawo ombulu, lakini kise kawo ombulu, to ing'eni to ng'ano midhi goyone ombulu ni at the end of the day in 2022. Yes. Nikech wan gi ODM party ka, wan gi jakom kama wadwa ni mondo chope teloni. Ka jakom ochope teloni to we are good to go. So we cannot get there before waloso wach voting ka. Koro gima watimo make sure ni wakao sani endi even on Saturday ne wakao gine pick up godo oporo every corner of the constituency Kisumu Central. That is what I did. Jo party go sebedo go wase sero gi matin an apakra na ulo chumbi nyaka tuon. Chumbi na setuone party matin ya every ward mondo gitem kama ginyalo as party kaka aspirants bende wambeni waneka kwa nyalo timo. Wan bende wan gi jowa every corner of every ward. Mwa bende wawuoyo kod in groups and in groups mondo giwuogi gidhi door to door and make sure ni onge ng'ama odong', obed youth, obed ng'ama osebedo 18 and above, obed ng'ama by next year or at some point and eligible mondo obed a voter in this nation. Owuog mondo okaw ombulu. Erokamano. Adwa ni wakaw yoyo matin kaito kwa duge telo mar ariyo mar chenro ni adwa ni nyisa ni e piny Kenya kata generally wacho ga ni joma mine mang'eny to kochopo e voting time to numbers ok tally. Iparo nang'o monego bed ni timo mondo joma mine gi eki ok gikaw kura go sang'o matimore e kinde go eko mag voting makoro ineno ni thoth joma mine ok go kura mondo mi giter mine wetege e telo. Naparo no matin wabiro kaw yoyo matin. Ajanino mar Lolwe TV wabiro kaw yoyo matin kaito wabiro duogo e telo mar ariyo mar chenro ni eri mar duond mine. Aka studio mar otieno makawuono thuon wach mabende wawuoye en mine e siasa ka an kaendi kod Hulda Atieno Odhiambo mabende olap dhoge ndong' ne komno ero mar Kisumu Central kata komno ero mar od bura mar Kisumu Central e county ma Kisumu. Aka bende onyisa kaendi ni en dwasi e kind ruedhe mabende oseng'isowa gigo eko mag obiro kelo ne jodak e Kisumu Central moriwo weche go eko mag thieth mayot ne joma mine kaachiel kod jodak duto e county ma Kisumu kaachiel kod neno ni jogo modak kod ng'ol, rowere kaachiel kod joma moko obedo gi ngima maber e county ma Kisumu. Wakaw yoyo matin kaito biro duogo imedo mana kete e TV marwa mar Lolwe.
nyinga Joyce Oduor. E studio mar otieno ma kawuono an kaendi koda moluor kata Honorable Hulda Atieno Odhiambo mabende olap dhoge ndonga ne kom od bura ma Kisumu Central e yiero maduong' ma higa manyien ka bende telo mokwongo mar chenro ni osenyisowa gigo eko mabeyo mabende obiro kelo ne jodak e kaunti ma Kisumu kata e kar chung' od bura ma Kisumu Central kaponi oyombo komno ero mar od bura. Onyisowa kanyo endo ni en dwasi e kind ruedhe mabende chung' e kar chung' od bura ma Kisumu Central ka bende onyisowa ni kuom kinde mathoth joma chuo kende mosebedo kalaro komno ero mar Kisumu Central gino momiyo en ema koro wuok oko kaka ng'ama miyo mondo mi en bende olar komno ero kowacho ni obiro kelo ne jodak e Kisumu Central ber mathoth. Akawa dhi mbele kod twak machalo kama indi Hulda, inyalo nyiswa ni kochopo kinde mag yiero iyudo ni e pacho kaendi joma mine miwacho ga ni ng'eny maloyo joma chuo. To kochopo e kinde go eko mag go kura to numbers go ok tali. Iparo ni ang'o makelo wach makamano, to ang'o minyal tim mondo joma mine bende obed ni goyo kura kaka dwarore mondo giyier jotelo mabeyo e pacho ka? Erokamano Joyce. Gima ang'e ni osegabedo katimre ma bende wadwa ni mondo wawuoye kaka joma mine, kaka ng'ama ochung' ne joma mine kaka sani mabiro e studio ka en ni mino luoro violence, number one. Aeto koro ka gineno ka violence tiere mang'eny ndalo midwa go kura kata during the polls, to afadhali obede ot than odhi otho oko kucho chonde. Samoro osebedo ga mang'eny kamano. To an gi geno ni wang'ni, ing'eni wawacho ni azimio la umoja. Be ma wawero sani. Ni wabede gi unity of purpose. Wabede gi azimio umoja ma kik ji uge ni koni wasani wan gi handshake jowa. Kik wabede ni ji gore koni gi koni ni kiang'o. Wa be together as a family. To wago mbulu maonge ng'ama luor ni kawuok to anidhi an to tienda kocha kata ang'o mane timre. Wawuok as a family to wago kura ne jakom and then also to our leaders man bende nitie piny ka mwadwa ni mondo ochung'nwa in the next season after 2022. Number 2, gima ng'eni bende chando mine is wach marriage. Ng'eni samoro ng'ato okend kaka Kisumu to jaode ng'eni ema have a say. Yes. Mano jatelo kosewacho, jaduong' kosewacho ni wadhi dala in December kata in August. Wadhi dala wach kura no ayie. To onge kaka nyalo nyaka ni chiki iti gima wuon dala wacho. To an idhi dala nikech ok inyal wacho ni anda dwa dong' ni nikech iwacho ang'o no. To gimwadwa wacho ni wadwa wuoyo gi chuo. Mano to koro ini chuo gi nyaka sero wada. Nigi giwe mine. By the time makoro igo kura, mine ogone jakom kura yao. Yes. We need those numbers. Koro kugolo gi ka itero gi dala. Kura ne cha olal chuth. Onindo. Koro mago wawuoyo wasero gi wakwayo chuo man gi mine mag dwa go kura ne jakom. Kik uter gi kama ne onego gigo kura titero gi dala at this right time onego bed ni gintiere kama session monego bed ni gigoe kura. Kik ugol gi uter gi dala. Number 2, wa encourage mine kik gibed jomoluor. Giwuogi gikawa kura. You never know what this kura achiel will do for you. Inyalo wacho ni wasego kura mang'eny to okwane lakini wang'ni wakwayo ni mondo ugo kura. Gini wasera nikech jomoko bende owuok oko kurero ok wadwa wacho mang'eny. But wadwa kata mosedhi oduoge koni mondo ogoe kura ne ODM. Okaw kura aito ka August ochopo. They vote for the right person. And for the right person mana awacho ni mawacho ka mabende poda wacho poda anwa en mana jakomwa Raila Amolo Odinga. Emedera mapako minwa uru jakom kura mondo jakom oyudo presidency. Numbers wadwaro. Koro kik uternwa mine dala sano. That would be the biggest mistake men would ever do. Let them be around
to encourage them. Kata kimako lwete, nikech samoro ginimonde sa 9 otieno. Imako lwete uwuok sa 9 no okiwe uwuok kende. Uwuok kode to dhi kamigoe kura to make sure ni ogo kura. Kaka mokia tinyise ni mae kaka itimo to dhi ogo kura to the right person. Erokamano. To bende yudo ni kopogore gi weche go eko mag goyo kura, thoth joma mine bende oluor laro kombe mopogore mag siasa, nikech yudo ni for example ka en ng'ama miyo ma maybe poko otedo kata poko kendi, yudo ni seche moko dhi chung' kata kuwuoyo gi jopiny nyapenje ni ere jaodi, kata ibayo ne weche ma iluongo ga iluonge gi dho ngere maber, but nitiere akweda ma joma mine mathoth ma nitiere siasa kale. In kaka Hulda be isekale akweda machalo kamano, to ere kaka ise overcome gi bichopo kuma itiere sani eri ma idwaro chung'e e kom od bura ma Kisumu Central? Iwacho ni siasa kidonje nyaka ibed gi thick skin. Thick skin means ni you are ready for anything. Ready literally for anything, for ayany, for anything. Inya wach ni anything by anybody. But mano kik bed ni eme kongi keto mbele. Gimi keto mbele is your vision. What is your vision and what is your purpose? And what do you want to do in front there? Koro kisenge mano to focus on it, run your race without getting distracted. Mago mana distractions for me, and those are distractions. Focus on what you want to do and go ahead. Just look for support. Support ibo yudo mbele kise wuok. Ko kapo kiwuok to onge. To kise wuok koro ka jine aulo chumbi nyaka tuone ka. We wa support. To kapo kiwuok ni podi luor gini ok dwa jok maluor, gini dwaro jok mabold, jok man gi chir. Koro wadwa ni mine ananyiso ni onge gima tek ka. Gini ok en mar ng'ato. Onge gima wach ni mane ma di chuo ni mine be ok dwar ka gini endi en a chance given to everybody. Kidwa wuok to wuoga wambende wan joka mine be mang'eny mabuotga. Wadwa you rally women behind you and tell you gini endi it's possible. Onge gima tek. Onge gima tek. Wuoga kidwa wuok to wuogi. Kikibed gini kibagni koni gi koni bagni no bende chendo. Niki akiana dwa bet MCA, akiana dwa bet MCA ma ward mane, akiani adhiye Senate, akiana adhiye women rep, bagni go bende chendo ga kor kamine. Get focused. Know what you want. Move into it and move on. Run your race. Kise beda focused maber. To be yudo ka ji bende chako manyi. Tidhi adhiya mbele to kanya sao yie to pomana ki yudo mbulu. Yudo makom tikonyo mana jo mane kaketimo. To be kinde mag party primaries be miyo ga joma mine mathoth kata mang'enya aluoro ni ponono party biro miyo ng'ama chielo nominations mopogore koda. Mago be parties onego bed ni timo nikech IBC nchongiso parties ni nyaka gibed gi 2/3 gender rules jogo magichwalo mondo vie for different political seats. Gino be nitiere kosi neno kamano be ni en another challenge ma joma mine kale madwa vie for different political seats. Ana wanyo ni piny nigi geno. Mane kaka iwacho. Piny nigi geno wang'ni. Jakom wuok ne mine. Sani endi jakom kata mine are in kata parliament sani because of courtesy ma jakom. Omiyo jakom wuok ne mine. Kik gibed gi worry ni ang'o manyalo timre. Those are things of the past. We are in a azimio la umoja, a new era. And we are hoping we watch 2/3 gender rule. Mine will get chances. Makik ng'ato bed ni uluor ni nikeni party ang'o donji bang' mano ineno kaka ni tigo piny nade tikonye nang'o. Wach mar go koko koni gi koni be ok konji. En ni wuok tim gi monego itim, do what you need to do on the ground. Kata ka en many kura, manyo mbulu, do what you have to do as a person. You have an equal chance as a man. Yes. Then you do what you have to do. Kise tieko, kore kiwacho ni yawa, amba setimo ma. Koro piny bende goni ombulu. Kakuma tek to jiji ure to ineno ni to mbele chal nade. Koro mosetimre go, mago are in our past. Wan wang'iyo mbele ni to ang'o minyalo tim mondo konyo piny. Koro wach luoro mang'eny gi bagni mang'eny nikeni
Gima ng'eni could be a challenge sometimes for mine is pesa. Yes. Pesa sometimes is a challenge when they good for primaries. Mwakwayo kata ni kata even the fee mine golo for party primaries, even for parties. Oduoke chien mondo ordinary mwananchi, ordinary atieno akini achieng can be able to afford. We do not have to strain so much. Nikech our level opogre gi mag chuo. Chuo to ano dio okawa puodho to uso. Ng'ama miyo mane mano okaw puodho dhi uso. Pod ano ng'ini to nyathina chabo tieko university, nyathina cha odhi school, to nyithindo yudo chiemo e mesa. So all that, we have many factors to consider before wagolo pesa into a venture we are not too sure of. So gimwa kwayo ni the party leaders mondo konywa ka mondo mine obed encourage ni thuolo ni we don't have, omiwa at least omiwa option mar chulo gimoro matin which is not too heavy. Wanyalo donjo go without having to worry. Wayudo support. Thank you. Akawadhi ka watieko, inyalo wach ni mogik minyalo weyo godo jogo maneni sani, kata inyalo kwayo gi mondo migi gigochni ombulu e yiero ma 2022. Gima dawachni, an aulo chumbi nyaka tuon. Wang'ni teme uru lweta. Osebedo mang'eny ni chuo chung' koni gi koni, but wang'ni ang'eni gibe gisetemo margi. To ng'ama miyo en ng'ama jatoko. Ong'e ni achieng' ne poko chiemo. Last born chande bende ne pod ni oko, ne pod tugo. Or make sure ni everybody has something to eat on the table. Omiyo, this is an opportunity mondo yier ng'ama miyo mondo bede komni ma Kisumu Central MP. Ekech ng'ama miyo kata en tek manade nyaka ando um dug ode. Kata chal nade ando um dug. Okay, bani yudo ko odhie ginene oporo to chako koko ni oda chal kama en ang'o ma ando um dug ode. Koro this is an opportunity an kaka ng'ama miyo achung'. Awacho ni miya uru opportunity. Teme uru lweta wang'ni. Mondo bile ni to chumbi ni tuono nang'o. Ko bedo ni in terms of bursaries, onge ng'ama ywak ni yawa. Wan joyudo bursaries wan ok wayudo. Nyithindo manie school. Nyithindo moko manie school, vulnerable children ma ogi yud chiemo to gin to koro ging'ich nikech onge kaka min gi ne nyal miyo gi chiemo. Kata rabuon moro onge magitimo. My prayer is we'll make sure there are feeding programs that no child madhi school muduogo ot ni ok ochiemo, ok onya kata concentrate class. Mano in terms of education. We'll make sure ni yawa. Onge ng'ama miyo mayuak ni yawa nyathini ok nyal chopo university ni onge kaka konyre. We want to make sure we support. Wadwa ni mine wuog oko, mine mago kura. Wuoguru oko mondo gone jakom kura. Wadwa tero jakom, wadwa gonduru, wadwa timo everything. Gi lwetewa, gi tiendewa, gi biwa, gi kurawa. Kech kurawa ema terowa. Wadwa wuoyo gi ji kona gi kona mondo water jakom. Wan be wan gi marwa mamanyo ni ma Kisumu Central ni. Lakini maduong' mogik. Wadwa ni jakom oyud presidency. Mano ema kik wiwa wilgo. Koro moko gi eki wasiro lakini tekre jakom oyudo kom ma presidency no. To kose yudo to everything else changes. Even the economy. Already sani there's so much happening in Kisumu Central. Ndeche timre maber, already there's a lot of changes. But that is courtesy of jakom. To koro joluo wacho ni telo ber kanie dala. Koro ka sani ende machal kama. To koro ka ene kom maduong' to bochalo nade. Jothuro akwaye ni mondo goye kura. Mine kauru kura. Kamoro amora mintie, wuoye gi jirani, wuoye gi nyathi kata jatich moro miyudo ka jirani kanyo. Wuoye kodgi mondo gikaw kura. To ka gisekaw kura,